Oyangore ni kwan MCAs ma Migori mayore twak magod buch county no odok piny nyaka ne duol machano sach jotije pacho kae. SRC ka okang' mar ndoso oko omenda mbalang' mayande ichulo MCAs kuom bedo e od bura mano motis ni sitting allowances. Moko kuom MCAs ka otenegi kod jotendgi e od bura no oyie ni en adier ni midhiero osebede e od bura no kendo chenro maggi ok dhi nyime e yo makare. Jafwambo Juma ntiere kod ler koya e county ma Migori. Chike ma pacho ka omiyo MCAs tije adek madongo ma oting'o loso chike e od bura, ng'iyo kaka omenda mag jopiny itiyo godo kod 10 counties kaachiel kod chung' kata chwalo duond oganda magirito ma bende ong'ere kaka representation. Penjo osebedo kowuok kuom oganda e county ma Migori e yore ma MCAs e county ma Migori tiyo tijegi adekgi. TV mar Ramogi yango ni nyaka ne duolno mochung' ne osara ma ong'ere kaka Salaries and Remuneration Commission SRC golo omenda mane chulo MCAs ka gichopo e twak od bura ma ong'ere kaka sitting allowance. Kwan MCAs ma chopo e twak od bura osedok piny. Sitting allowance mogol mar plenary oserocho tich e Kenya mangima, tiende ni koro sani ng'eny ji dwaro mondo bede committees moko ma ginya yude matin nikech jomoko paroga ni kata tijni nigi pesa ahinya, pesa onge, omiyo kisebiro kati yudo ka samoro koro Iran cost ma koro inonge mayudo bedo ni mapek. Gima motivate ng'ato mondo obede kumoro ema bende komede to nyalo jiwe mondo otim gima onego otim zaidi. Mae kelo penjo ni bende MCAs gi pod tiyo kaka winje ne jopiny e seche mathoth gi leo mok chopo e twak. Pogruok to bende onge nikech most bills iloso gi e committee sittings. Parliament tiyo mang'eny e committee moloyo bedo ni plenary. Plenary to bedo tich ne tin malich. To gikudo bino kadhe plenary to bo kadha. Ema ni koro thoth ji ok bi sama ok gima important onge to koro ng'ato ok bi. Jatend kweth maduong' od bura ma Migori Keno Uma wani na dieri ni kwan MCAs ma osebedo ka chopo e twak e od bura osedok piny nyaka ne golo omenda no. Kata kamano mae pok orocho chenro maggi e od bura ni. Lakini ok mon tich tiyore nikech ka tich nitie to interested parties nyaka bende kaka committee kodhi mobet moromo to nyaka gibi ma gichop report gino. Ka samoro idhi pandara, samoro winjo kigero classroom, samoro winjo ki hospital iloso. Mano tich niso ni tich tiyore. Pod ji to bira ok tam ji biro nikech wa dedicated to our work. Od bura ma Migori bende osebed ka iseyo ni tend county ma Migori osoyo gi ofuku kendo ok giti tijgi mar ng'iyo kaka county ma Migori tiyo kod omenda. Wach mokum MCAs koro kweda ahinya. Onge sama executive osibiro miyo ng'ato gimoro matin ok itim oversight. Oversight watinde ni wang'iyo ni gima executive bende timo botim flow ma pesa ma from national government to the counties is a problem and gima wang'eyo everywhere. Gima tiyo executive gi gima na joge waka wambe wangima ji mwang'eyo wa kod gwen. Koro ng'ato tamini kiki ubede ni nyako kode mbaka kumoro unyalo wuoyo kode kata unyalo romo kode anywhere else. Nyaka sani piny owacho mar county ma Migori pok ochiwo omenda mar basari ma bende oganda koro penjo gimomiyo thoth MCAs pok owuok oko mar go koko. To wabro luongo gi mondo gibi gipimnwa gimomiyo sani koro deko ng'eny nyicha ginyiso ni onyalo wuok wigni kata wik manyien. Ma ka gisemiyowa definite time koko wuok to koro ubonana na kaka wago koko kwa bele. Moko kuom MCAs ma Migori wacho ni od burani kaachiel kod piny owacho mar county ma Migori osebedo ka tiyo makare ne jopiny. Kata kamano leo mar omenda ma yoro kod piny owacho mamalo emosetemo thiro tijegi. Juma, Ramogi TV, Migori. Duol mochung' ne koro chal kor lwasi ogolo siem ni koth mapek